gi kong no gi ang'o to koro nyath mano ng'ani e dhot no Aungo Muda wendo Odongo una donji Kibiro tipi gi dhoge achiel Odongo wek mwakni ang'o ng'ano seko to ini yuak ang'o osetimre Gino litna naonge riambona ini jamakosa inyalo kawo chi ng'ato tidhi bayo godo ibayo kode kaka e yo mane winjruok mane udhi bayo kode to mana timo na timerawa unade unindo nyaka oko mano to nutemo nyiso jogi ang'ono kaka nwa bayerawa slim ne duto mano temo nutemo erau to erau dhako man gi ode nyako man gi ode ne koro koth jarapogni kato Odongo swag bene kato giywago nyaka chiel Chi ng'ato nono nyalo wacho ni weche mamit ka dhoge nyalo yom machalo ni gimoro nono ikone odhi lutie mach yo kama uneno kaka kes ni yetek Aungo wuod awendo Aungo wuod kune kara ine miketho od jogi duto magi wacho gi yangona ang'eni litni lakini we ywak ing'a duong' we ywak awuona koni sim kaluwondo Odongo wek timo ne wadu kamano ang'eni ok in gasira lakini ok ni idhawone malish kamano ero ok owuondi wawuoyo asewinjo from in Aungo kik ywak kaka ywak no ero kes ni wadhi tieko koro nyisa ne uru ni wanyayude nang'o traces Intels mag wacho ni en kanyo Tanzania Dodoma Capital City bas kumi wacho no ero ing'eno ok wanyalo approach direct nikech onyalo epowa koro wadhi yude nang'o koro kar ng'ama oe kanyo takia ni ng'ama nyalo oyo nwago Akwino chogo nyarko chene we wagoch nene na Akwino chogo Akwino chogo nitie osiepni moro kanyo ero nitie akol ng'anyo wakato chuo ywak ne kaendi wada mondo ikonywa yude adiera chuo chendo koro kendo chuo chendo nang'o yawa en kes matin in tiji ma idhi konyowa yude dong in gi namba ne to namba simo laki ati namba simo loki to kata kigoyo line tu simo ywak mteja ni simo ywak mteja patikani to koro wanyalo timo nang'o okay dong Akwino wanyalo loso arrangement mondo oromane kodi an gin one on one ninapenda privacy koro yero privacy nang'o yawa jaber ang'eni yero privacy dong wamanyo kamoro maber ng'ada gochon ema alo an to dong koro atieko an koro adhi an koro atieko abro manyo wiwinjo to makoro adhi ni abo yudo nang'o Dipo ka loko namba igocho ka namba che matiyo kapok iloko to kara sawa abro gochoni